Kowuok e midhiero ma jo Kenya modhi manyo tich kata matiyo e udi Saudi Arabia, to wadhi nyaka e kaunti ma Migori. Timbe mag ter gin moko kuom gigo ma jokedo kod lwenje mag kit chwech tudo kod medruok mag lwenje mag kit chwech e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa Jojuma miyowa ler mathoth ewi wachno. Ng'wech mar kedo kod lwenjego mag kit chwech pod dhi nyime e kaunti ma Migori. Ka weche mag ter bende sani kod itudo kod medruok mag lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori. Lipot mogol kod piny owacho yango ni lwenje mag kit chwech nitiere 51% e kaunti ma Migori. Bad migawo mochung' ne kit chwech dhi nyime kod nywando oganda duto e ng'wech mar kedo kod gigo eko majimbo lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori. Chandruok kata lwenje e kind keny kata e kind dak kata e kind udi osemedo kadhi malo kendo ripode osewuok Migori kama ok beyo. Director migawono mochung' ne kedo kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori Kenneth Oumo wacho ni migepe duto kod jopiny nitiere kod ting' maduong' e kedo kod midhiero ni. Neno ni nitie kata mama moro manong'ad lwete chien ka gi jagono manodak go Buturiri ka kendo Kiancha kocha be. Koro weche gi dhi nyime ka kendo nyithindo bende pod iketho ratichgi. Emomiyo wadwa ni jogo miluongo ni duty bearers kata jogo manitie gima ginyalo timo mondo kony wachni kata jogo machiegni gi kuonde ma gigo nyalo timore mondo wapuonjgi mondo gimed konyowa kaka sirikal goruok gi timbe maricho madhi nyime Migori kani. Oumo wacho ni keses mag lwenjego mag kit chwech ma itieko e kor gwenge gin moko kuom gigo eko ma pod thiro okenge mag kedo kod midhiero ni. Temo loso wechegi e kind anyuola ok en gima chik oyiego. Temo loso wechegi e kor gwenge kocha kata Kangaroo Court osebedo marach ahinya kendo osekelo hinyruok ne nyithindo kata mine. Wakwayo kata mana polis to gi jodong gweng' kanyakla ni gik makamagi ok onego bed ni iloso gi kianyuola. Onego golgi oko mondo mi ti kodgi mondo mi mak jogi rwakgi iye. Ka gi deal properly gi one case, jomoko will learn from this. Lwenje mag kit chwech e kind jogo mokendore kata jogo modak kamoro achiel osemedore e kaunti ma Migori ka jokedo kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori wacho ni weche mag ter e kind oganda bende koro jimbo lwenjegi mag kit chwech. Gigi medo timore nikech kata kaka ji odak e ngimagi. Wanyalo wuoyo kata gi mine, kech kaka wasefwenyo ni mine mobedo gi jomoterogi, oseyudo ka jomoterogi osehinyogi sana. E kinde mar dweche adek, mond liete ariyo osego kendo koro hinyruok mathoth e lwet joter e kaunti ma Migori. Apisa maduong' e migawono mag kit chwech e kaunti ma Migori Ngero Odhiambo Gwang' wacho ni mond liete onego were kod weche mag ter ka wuon pargi osewito ngimagi. Ka dichuo oseweyi, bed ng'ama otegno, bed jachir, chandri achanda gi nyithindi, maka Nyasachi, nite chandruok ni ema Nyasaye biro gwedhi. To jogweng' bende waywak negi anyuola kanyuola ni wawe chuno mondwa ni mondo otergi gi jogo mok nyal konyogi. Nikech tera ma wawacho ni en culture marwa ni ema mon mang'eny yude chandruok nikech ng'ama obiro kar mondo mi okonyo ne kaka nyithinde nyalo somo kendo dhi nyime gi sikul. To ni matin ma en goni ema kendo goye kendo mae kendo ringo go. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kaka nasingore nyakora mogi, odichieng'ni ng'eni